Ramogi odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo mine modak e dala. Ma en odiochieng' makende ma piny mangima mine modak e gwenge midhiero magikale kod chir kata sinani ma giketo mar bero ngimagi. Lwenje ma kit chwech, nyangi mar nyithindo manyiri kod keny mohiu, FGM, moko kuom midhiero ma nyithindo manyiri kale e gwenge ma Kuria, mine gieki osetur kod siro nyange mar nyithindo manyiri e kinde mane gidhialo odiochieng' mine madala. Mine moa Kuria East kod Kuria West e kaunti ma Migori nosingo maneno ni gikedo kod lwenje marocho ratiro mag nyithindo manyiri kod mine. Romono bende nojiwo mine mondo mi oket maino e pur mar nyago chiemo moromo. Mine moromo e woda Mama Saba e kachung' od bura ma Kuria East, kaunti ma Migori. Tupate maisha katika jamii zetu. Sasa hivi hata gorogoro imepanda imefika 200 mashinani. Imekuwa ni shida kwetu, kwa watoto kulipia na hata kwa watoto kwa nyumba kukula chakula. There's a link between women economic power and harmful cultural practices like FGM, because it has been proven that women who are really doing well economically, their girls or their families are protected from some of the common harmful cultural practices like child marriage, like FGM, and even in our own chamas that we've worked with. We've worked with chamas for quite a while, and for that time we've really seen the linkage between women economic empowerment and the prevalence of FGM and child marriage in this area specifically. And so this day we really come together to appreciate and see the milestone that women have come through, and just how important it is to ensure women are empowered, and in turn this will improve the lives of girls in this region. Ramogi